uwe ma yalo ng'ata ng'ayo oting'o nyaka mi ng'ato thuolo mowinjore mar mondo en bedo chwal pache kata gol neno mora mora ma en godo mondo duto teko ketie ratil to yud ni oluruok kod chike. E wach mane wacho mar fair trial ni kata ratiro mar bedo ni kik ng'al ng'ata ng'aya nyisango e ng'eto madogo golo gi sani winjo kaka Profesa Ojienda bendo loso. Erokamano, aparo ni wach mar yalo ng'ata ng'aya otudore gi ratiro mar chwech miluongo natural justice. Natural justice nigi weche mang'eny e achiel kuomgi en ni ok inyal bedo jang'ad bura e buchi wuon. Ka nitie bura to midonjo ne ge ng'ato kendo ibe ok inyal bedo kanyo ni ne ming'ado bura. Mar ariyo en ni ng'ata ng'ata midonjo ne nyaka ng'e gimidonjo nego kendo nyaka pedhne gimidonjo nego mondo ng'e buche ni buche en ang'o. To mar adek motudore gi mano en nyaka miye thuolo mondo wach gimoro kik ng'adne bura ma ok owinje. Mwawacho nobody should be condemned unheard. Koro nyaka miye thuolo mondo owinje. Koro ka nitie process ma onego bed ni Senate luwo mondo mi owinje mondo mi ochopie giko. Andi winjo ka court owacho ni nok en mana respondent mochwalo boke ne e court. Ne en kende witness e case no. En kende mano nyalo hulo ndende kendo en mano nyalo go mbake wuon. Koro ka process ni ne okolu e yo makare to kik wil gi article 24 mawacho ni any act ma ng'ato timo mogwenyore gi katiba is invalid. So it therefore kanyo mineno ka kelo chachni ni konchiel court wacho ni gima ne gitimo no ogwenyore gi katiba nikech ong'uko ratiro ma katiba wacho ni kik ng'uki ma en fair trial. Therefore kapo no ng'uko ratiro ma katiba kwero ni kik ng'uki, it therefore means no nego bed ni gima ne Senate otimo no is invalid. To ka en gima invalid onego bed ni tie duoko moro remedy moro ma gichiwo mopogore gi wacho ni mondo mi omiye 50 million. Be that as it may, mano koro en water under the bridge. Wawinjo ni jokinde mage ochomo ng'wech orie e doho mar appeal kama gidhi chiwe ng'urgi and wawinjo ka okinde mag Senate gi National Assembly gi joma moko mane odonjnegi bende ochiwo ng'ur. Nitiere gimoro kanyo ma my learned senior Senator Ojienda wacho ni Gachagua koro orumo chuth koro ok onyal chung anything. Ok ada yiera gi mano. Owacho ni ok onyal chungie sani mak mana ka doho mar appeal obiro loko ng'eto ma e yo moro amora. Very true. Koro kanyo monego wakawe go nikech nitie gima katiba wacho article 99. Yes. And wanyalo paro case mar ker masani kod mane jalup ker chon gi ker machon Uhuru Kenyatta ne nitie ng'ur manochopi nyim doho to doho no interpret article 99 ni ng'ato nyalo mana tam chung kapo ni ose exhaust all the remedies mag appeal to kod review mar that decision. Koro kapok o exhaust mano to nyiso ni pod en na gratiro mar chung onyalo chung otim gigene. Para ni bura mo ng'ad kawuono ni nochore nyim do 2024. Kendo koro gidhi appeal sani dwe mar auchiel 2026, that is 2 years down the line. Wakia ni koro appeal bro chope duoko ne sadi to yiero koro wan go chiegni dweche 15 mabiro. Be ok apar kata koro 15 en 13 to nego bed ni wach yiero rumo. So for that reason inyalo yudo ka timelines go samoro kikore kode mochopo kapok odhi appeal ne motieko nikech as a matter of fact nitie weche kanyo mang'eno tegno mabro dwaro no dhi nyaka e Supreme Court. Right. And that process might take long and therefore pod onyalo bedo gi thuolo ni mar chung. Wakili e thuolo mar chung ka nikech kai kama samoro jo Kenya go mbaka ahinya kiwinjo ka Senator Ojienda wacho ni impeachment process is a political process. To bende en legal process. En wach mar tiyo kod yore mag siasa, umulo siasa to bende umulo weche mag chike. E wach mar ka Gachagua nyalo chung ka to oyo. Sani nyaka gi kama wantiere ndo mamalo ng'ado ne nothiche oko e yo makare. Kapok odhi madoho machielo owito oko ng'eto makama kaka gima kapil bende en gi thuolo mar chung adier nikech pod doho ma pod ng'eto mar doho ni ema pod ochung. Onge machielo mosawito oko ng'eto mar doho machielo ma kawuono ni. The wording mar katiba en ni ng'ato bedo disqualified kapo ni ose exhaust all the appeal. Ok ni kapo ne appeal moro pok ong'ado bura. Obedo disqualified kapo no se exhaust. Tiene ka doho moro pod ok ong'ado bura nyiso ni pod ok exhaust and therefore konya bedo disqualified. Kech pod doho moro pod orito mondo ng'ad bura. What if he disqualify to doho chakinyo puodho no ogine ne yo makare. You'd rather qualify mondo chung doho cho wach no gole yo makare then komen obed invalidated nikech doho koro se ng'ado bura. Than tame ni kik odhi yiero
aito do dhi wacho no kogole makare idhi medo ni rocho ratiche kendo further. So gima katiba wacho ni nyakose exhaust all the revenues all the avenues mag appeal and all the avenues mag review, then koro bedo disqualified. Because remember ni kata manwa wacho mar Uhuru kod Ruto. By that time kata mana ICC ne poko render decision mora ema ne gibedo charged by that time. So ka gibedo charged, we wanted ni mondo kik mondo gichung, but do no wacho ni gima katiba dware ni nyaka gitiek that process tema gidhi nyaka appeal ng'ad bura ko bedo disqualified. So I don't really think ni en gima chiegni ahinya wanyalo hore mondi until the fat lady dances koro wacho ni koro gino rumo. But even at that anaparo no ken gima onego bed celebrated nikech tame chung aseneno contemporary politics matimore kuonde wagi ing'iyo kata pinje maoko kata ing'iyo Kenya ka chak kata gi Jaramogi. Ngene Jaramogi ok obede bunge ndalo mang'eny maingo kata Marailo bedo kata mawuode Moburo bedo. Jaramogi obede bunge matin. Ngima ne bunge 1963 nyaka 1966 aito gitimo yiero ma 66 no okosavruok omake okete detention owuok chama manengo mar KPU sirikal ong'ado oko makoro ok nyal chung 71 ko wuok oduogo kendo e KANU ka ji dhi yiero ma 74 tame chung nikech gikelo chik moro ni certificate michungo mar KANU nyaka bed ni kawo kama idwa chung'ie. Teno yudo ka ndalo no gin gosiep gi Kenyatta mokawo certificate mar membership e piny Kikuyuni. Koro konya dhi chungure no dwa dhi chung bondo. Koro yiero ni obaye. Ka Moi donjo ni ikendo, Moi bo chako dhi kode kama tin to 79 yiero no ma Moi okawo chik okawo kom. 79 kitimo yiero. To gichako gikelo ni Jaramogi first test moro mar Kiswahili. Ni nyako kal test mar Kiswahili ne ka mondo miye otiko. Gichako gitame ma. So all that time ne gitame no ko chungni. No mi obedo very popular and japiny ohero identify gi ng'ama kwanre ka victim. Koro the more we make a victim, the more we appeal ni japiny ka yiem nono. Kuonde mamoko no ka gitimo eni wa ochung unyalo neno ukarabati moko mutime iye ka but obendo chunga to koro kome moko yudi. Nyineno mano ka sama nyo timre Tanzania ana firm believer kabisa ni yiero mar Magufuli gi Lowassa no dhi maber kabisa, but Magufuli no manage maber moweye mochung. Nyineno ka gitamo ng'ama iluongo ni Tundu Lissu chung to Tanzania nyere kwang. So instead of tamo ng'ato chung to in kaka sirikal in gi deep state gi system ne kaka nyalo timo gige ni yes itigi wi mondo mi geng'e bedo gi huma ka yiem nono kech the more mitame moko chung to bedo gi huma. And that I've given you example mag Jaramogi, I've given you example mag Tanzania gik mosetimore. So the more magitame the more mobo bedo gi huma man necessary magi nyalo we ni bwana ni chung to gi manage itiyo gi wiye e kinde ma siasa bende gore nitie